nyinga Milton Ocheng. Miyo moro mapek e gwenge ma Makalda e sub-county ma Garbatula e county ma Isiolo mane dwaro thieth mapiyo resi kod kalapapla tok ambulance mane tere od thieth ma Isiolo e county ma Teaching and Referral Hospital moko e gwenge ma Kulamawe nikech koth mapek mosebedo kachwe e gwengego e jumani. Chenro mar reso miyono notim kod nywako lwedo mar Matesen county ma Isiolo, North Eastern Rangelands Trust kaachiel kod Leo Wildlife Conservancy mane ogolo kalapapla. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kaluwore kod apisa mochung'ne chenro mag thieth e kaunti ma Isiolo, Abdirahman Ibrahim, miyono nogol e od thieth matin ma Malkadaka nyaka e od thieth ma Garbatula Sub-County Hospital kitiyo kod nyamburko mane ogol kod Northern Rangelands Trust NRT. Kata kamano, lakteche nofwenyo ni odwaro kony mapiyo, gino mane omiyo nokawo okang' mar tere mapiyo nyaka e od thieth ma Isiolo County Teaching and Referral Hospital. Yeah, today in the morning we had a maternal case from Malkadaka, and the patient needed critical care at our facility. So we involved NRT vehicles who helped us move the patient from Malkadaka to Garbatula. Nokete e ambulance manondunyo ng'wech kadhi Isiolo, to nikech koth mapek mosebedo kachwe e gwengego, ambulance nomoko e chuodho e gwenge ma Kulamawe, gino manomiyo gavana ma Isiolo Abdi Ibrahim omanyo kony kowuok kuom Leo Wildlife Conservancy manogolo kalapapla mapiyo mondo ting' miyono nyaka e od thieth ma Isiolo Referral Hospital kendo reso ngima miyono kod nyathine. Abdirahman opuoyo telo mar Leo Wildlife Conservancy kod Northern Rangelands Trust kuom yie chiwo kony mapiyo kendo reso ngima miyono. With the effort of our governor, who reached out to the management of Lewa, they helped us in evacuating the patient from Kulamawe to our facility. The patient has arrived. Our medical personnel have looked at her, and we are happy to report that the patient has arrived while stable, and we want to say thank you to the management of both Lewa Dams and NRT for their support. Jatend chenro mag thieth e od thieth ma Isiolo Teaching and Referral, Laktar Hussein Abdi Mohamud, oyango ni lakteche od thieth kanyo nokawo miyono ka chal mare podi ber, kendo nyaka seche mane wadayo dhoge, lakteche ne dhi nyime gi miye thieth. Laktar Mohamud wacho ni miyono ne dwaro bero mapiyo kod arita makende e od thieth. The patient had, I think, complication of pregnancy. She could not deliver normally because she was fully dilated from around 1 in the morning. Patient have arrived stable. It is being managed at the county referral hospital at the Department of Maternity. We are reviewing right now, and we will take care of the patient definitely. She's in a stable condition as we speak right now. Director mochung'ne pango chenro ka Northern Rangelands Trust, Osman Hussein, bende opoyo tudruok manobedo e Kinten County ma Isiolo, Lewa Wildlife Conservancy kod NRT mar neno ni chenro mar reso miyono otimore mapiyo. Okwayo mondo tudruok makamano odhi nyime ahinya to e kindeni ma koth chwe kendo masiche medore. Nashukuru sana Lewa kwa hiyo ndege. Ni partnership ambayo tuko nao na NRT na Lewa kuweza kufanya kazi kama hii, na ile partnership ambayo tunataka kuendeleza na county government through governor, deputy na the rest of the team. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ng'ata chielo wito ngima